Ma bende biro dhi e nyim doho, ma bende ibiro bed ka iyalo kod doho. Paro maduong' manyalo miyo jopiny en ni debed ni an achiel kuom okinde mane ochung' e doho maduong', to dang'iso jopiny ni beduru gi geno, geno pod nitie kendo piny pok odhi. Gimomiyo awacho kama en mokwongo, kata debed ni waonge gi ranyisi moro amora kata witnesses moro amora, gika koluwore gi kaka yiero nyolandi, kaka yiero duoko nyolandi mar ker, ofis maduong' no, en ni kolingana gi pacha awuon, onge court manyalo yie koda kaka gik moko nyotimore. Constitutional breaches ng'eny kata kabisa, kata kadipo ni wachiwo any evidence. Koro omiyo omiyo awach ni wabeduru gi geno. But maduong' mokwongo, onego okinde wa bo odhi opangre kabisa ma gibidh weche mondo ging'e ni gima wadwa wacho en ang'o to gima wadwaro en ang'o. Kik gikwa akwa gik ma gikwayo.